Nyasaye kono mgejuang kokirado kode mbui tibrado kode mana embak ndalo Furahide edition. Kawuono iluongo ni jalweny aka Yobo Yoshe makelo nwa tipo makawuono ni endi en tipo mamit sana. Ingeni nyocha wach nganga gi joseme wachore mang'eny to nganga sani koro muoch gilamo. Olamo ni Nyasaye konya. Konya ilawa. Ngiyane tipo ni. Joko Nyasaye muda kapanda gile nyimi mitego makakuono inenya sa nyamna hagoningo nyaka kodere muda kibuopi oldore tangi makokenda babu kalua kuwai makmana nigi mokela nyimi mitego makakuono baba en wach ma joseme uko mwetu mosu chiela mwalana kendo gipako re social media kakaringo amit molonya kagwen jafambo kod kaya manoringo gemenyo joseme kachielo wodwana achike nyingi Yesu jehova ginolit na machoe do tunya kaliza kala madoge ariyo ni wodwana no to watago reko te usli ngetli mialia mkwo jehova madakwa yuma kod rendi madakwa yuma nwala kod rendi an kod mona ariyo gi nyithindo to duto rango an jehova jogo kik chiela umagrendi. Nyasaye ingeni ngata nyalo ringo iri Nyasaye mondo konye sama koro piny tek kode. Aneno ka koro nganga belemo. Ni kata jafwambo manodhi motimo news no. Apa ni en ngane, en Cynthia Onyango. Cynthia inbe oselamni ochiki nyingi. Len. Be idiga enyim Nyasaye sama koro piny olal kodi. Kata pinyo la samora mora machio ana diga mana mbele Nyasaye tangi ngero kama no tangi se shita talen. Yes. Koleus Nyasaye en ngamo kinyatugogo. Keno Nyasaye en ngama nitie kamora mora. Anse se moka penjoro ngani Nyasaye ni to kare eno chal nade. Ka koro wate Kenya kaendi wala me ngata di. Ngata chiel. Kila ngato nigi kwayo mare mopogore. Mani ngani pokwa dhi ele mantie bungu. Yes. Gimbe giti mango gilame. Kendi winyo ni kichio gokinyi mangi to winye makoro kuongo timango kuongo chiewi. Correct. Nikech gilamo ngawa gilamo Nyasaye. Manyiso ni Nyasaye ni endi onge gima Nyasaye ok nyatimo. Mabende ok wanyane ne dier piny ka nyalore. Joseme ochopo sama koro yawa nene ururu mane ginene ne nganga. Nganga be koro ol malit, nganga ol malit. Kagi paro ni jaseme mora komenya nganga. To neno kado gi kuon siling 100. Ariyo. Joseme wadimbre uru. Ochopo kuma koro nganga bol jodala wa. We uru chielo nganga. Doge uru ego. We uru lao nganga. We uru lao nganga Joseme. Atoto. Umejo. Indi onge inda salad. Onge inda salad. Onge inda sator. Onge inda sator. Nganga chokre uruche modi chenga chiela belwe chokro ka pak Nyasaye moro kanyo maduong. Maduolo rege malo. Saye mananore ka koth. Saye mananore ka yamo maduong. Makumbore. To donjo teme. To wane har. To kite barore. To wacho hoyo chakre ka wuono waweyo. Kitinga Saye mapok nganga omo. Saye nganga poko omo Nyasaye. Ngacha gi ae. Gi ae. Giluong Nyasaye manyalo konyo. Gimoro mora manyisi lenga kiwacho na dire onge gimoro mora manyalo timo. Kak Nyasaye ema kotelo. Omo kata kopone nganga lamo kamano. To wakwayo gik maricho osabedo ka dhenwa koni. Koma cholo mowacho no. Gina gik moko mabuwitgo. To wiwit kodgi yo moro mabenda kani uno muyitoru kendu. Kosugie ma hito. Sema hito rekendo. Koro miyo okwa maber kabisa ne jowadwa giduok chien adiere nganga duong maken 200 gi kuon. Ten mabarao. En mabarao nganga duong. En nyaka gi leche ma ineno nyaka mag nyaka ng'indi. Nganga nyaka gi bembe. Bede urubeche maten. To kotameno ala no kdhi 200 to ten we uru ala no. Donjire gweno malembe makore. Nganga duong makang'iyo ne ng'ato ka nganga. Nganga duong maka ng'ato nyalo kawo nganga. Nganga di 200. To the full. Mafuta bitiyogo we uru an nganga. Mit mara tari ya kunugejwa ngisani wakelo ni ochopo sama koro.
Hero kamana enya Koleus kuom kelo weche mang'ang'a. Omiya mor kabisa gi weche ni mang'ang'a. Omiya mor kabisa Koleus kaachiel kod Len kuom kelo weche beyo. Adwa ni mondo kawuono akele ochopo sama koro. Ng'ata man gi gari, mong'iewo gari, magache ringe ndara bara, ng'e rules magari ka in go. Mbele ng'ama bede minot. Ng'ama samoro bedo mbele ng'ama iluoro pasta kata jatich Nyasaye moro. Tingo siklik wende mbele osakelo gik mang'eny. Weche ang'wen mamiyo gik machal kama timbe. Dwaro ng'ato ndara ni kowa ten silik wende. Jaduong' to pok ni kow nyaka nene. Jaduong' to kochungi tidhi machiegni. Dichuo kochungi idhi machiegni. Dayo kochungi idhi machiegni. Lakini silik wende tidhi mabor. Kinde yie kabe donje hingia. Gidonjo maber ndi. To wanyisi ni weche adek moridore mana mbele gino. Wach mokwongo inyalo bedo confused mar radio mar gari dhi. Inyalo bedo confused mitima ajali. Inyalo bedo confused ikiae to omakore nade. Iromo kode gi bag mapin kama gidoge kowiro. Ikia ni mano ng'a. Ikia ni mano ng'a kata en ng'a. Ikia ni tinga chuth usitingo ndiek. Ikiae ng'ami kowo makowo silikwen ber chien mogik tilamo Nyasaye kidhi kech kopo teri kopo jakopo ndi jodongo to kikowo jodongo to wacho ni samoro dwani ne garo kikowo gima duong' mogik makoro mwisho iromo ga jaodi kiting'o ng'ato mbele danyise ni mano ng'a. How will you explain yourself? Idanyise ni mano jakristo, idanyise ni mano ng'ang'a, kosi idanyise ni mano jaband, kosi idanyise ni mano ng'a. Werigo chuth ng'at mikowo maselei beno bukore kata ok obukore bede chien. Kech nitie gik moko adek ma samoro tek. Gari to in go jodongo to kiti kiyona ka kolore obade to gik ma dhiano gik mana machiegni. Jaduong' baba wewe siwe in mawuok kodi mera shin jagari in mawuok kodi jagari iwija kaw kifungu ket piny in mawuok kodi in jagari ng'ami kow ni konga ikonga to bedo kanye ka jaudi yudi ipe explain nango to kopo ni samoro artist samoro borwako ni mara inyalo tima jali please gari no king'iewo mar mondo ikogo ji neke mondo konyi kaachiel kod family mari gosiepeni. In the meantime we thought kawaji chieng' mane kowo paka chieng' mane kowo kata ondiek chieng' mane kowo kata dhiang' kupo moro ondiek guruni onge kama ibiro dhiye ng'e ng'ami kowo. Thank you. Ochopo sama koro